ichunge ga parking moko machiegni gi kama bengi mar Equity nitie, kabiro kamano Kenya Cinema, kuonde machal kamago. Penjo ma nyalo bet ka, choko mar parkings en achiel kuom kuonde makelo ne county omenda. Samudi ni kuonde mane nyalo chunge nyamburko mondo county oyud pesa. Ma ok ne ka samoro nyalo thiro yuto mar county, koso ena ni nitiere alternative areas kuonde mamoko moketi ma pod nitiere e bwo county ma Nairobi ma ginyalo yudo godo choko ma samoro magi koro ok nyal lal, kendo nyalo miyo county bedo gi pek e yudo choko mag omenda. Mar ariyo, oket kuonde ma jo piny wuothegi to onge oinga moketi ma samoro kata mana ja pikipiki nyalo thurore athura. Nyicha neno ka achiel kuom tipo moko wacho ni jo pikipiki koro ema koro biedo ka nyaroya ma osedhotho yieng biedo koro jo pikipiki biede kabros gi nikech gin kuonde mabeyo kendo kuonde maleyo. Mae nyalo tuomo japiny mano en owuon ong'eyo ni an kae mowinjo bed ni awuothe, to samoro ja pikipiki bendo bire gi gombo mar samoro ni wacho nitiere moko matama. Ere kaka udwa timo ma mondo japiny kik bed gi chandruok ka wariyogo mokwongo kapuro biro dhi nyime gi mamoko? Erokamano George, en ber mondo mi akoni ni ikawe ango mar ni sama wadino parking to wang'ado revenue ne county. Yes. Ing'e ni kaka sekta mar barabara wan wang'iyo ni japiny en safe, wang'iyo ni wamiyo japiny opportunity mar gima odwa dhi timo cha odhi otime, kata ka odiochieng' onya timo gik moko kata na 10, to sama ang' otimo gik moko 10 ndibiro yudo ka nitiere kaka ngima ne odhi mbele kiuchumi. Koro ka ang' ing'iyo parking mar kata na slots 30 against gonyo ne japiny thuolo mar wuotho, to kendo wuotho kogonyore ma ok oluono gibiro diyore, gigege biro lal. Ibiro yudo ka ng'ani yot mondo mi owuok ot mondo bi odhi otim gik modwa timo, ka timo gimoro achiel to ringo dog ot nikech oluoro wuotho i town, to gonyore mar wuotho koni gi koni. Sama ang' mano timore, wan ok wang'i sana revenue. Wang'iyo ni to sama ang' obiro e duka ni mong'iewo gimoro, to chako dhi e duka cha ong'iewo gimoro, dhi e duka cha ong'iewo gimoro, iyudo ka ogonyo uchumi mar county. Mag gik ma wang'iyo. And apart from that, kiweyo wach mar revenue, yes, wang'iyo kendo safety. Nikech inyalo ng'iyo revenue to king'iyo ngima mar jawuoth. Mano koro revenue kata bene yude to jawuoth ohinyore, odhi tiyo gi pesa mang'eny e osiptal. Jawuoth gimoro, God forbid, mtoko ogwe motho, pesa mang'eny ibiro ti godo kata nae kuom liel. Koro wan concentrate gima nyalo miyo japiny bed very safe. And then kichaki ng'iyo kendo walkways miwacho, mano to en adieri, wacha adieri. Mano kata an samoro ka wuothe town, nikech amondo ga e town gokinyi kabisa. By saa 11:30 an e town, awuotho ng'iyo kaka nderni chalo, makoro kata sama ang' igocho na to anyalo koni ni ka ne chalo kama. Yes. Sama wuotho kama na biro yudo ka japiko moro kadha, jatama moro kadha moring kanyendo kabisa. Gik walkways NMTs mwagero giendi, kata yora beria giendi, pok watieko gero gi. Nitie pok watieko gero gi. Yes. Koro mano be wang'iyo sama wabiro tieko gi, to wabiro bedo ni waketo bollards, kata waketo sigingi manyalo konyo japiny kik apiko